Duka maduong' mar China Square koro ok biyaw machiegni kaka nyoigeno. Wuon dukano Licheng koro wacho ni biro kawo gi thuolo malach mano mar chano chenro mag-gi kapok giepo kendo. Mabiro seche mabende koro paro mopogore opogore medo nyuolore wi kar timo ohalano nyaka ne yawe dwe mokalo. Jagoro mongirore migawo mar ohala Korir Sing'wei opogore paro gi jatende Moses Kuria ewi chiwo thuolo ne oganda mawuok e pinje maoko mondo mi otim ohala e pachoka. Weche mathoth koro medo nyuolore ewi gima ne nyalo miyo duka maduong' mar China Square mantiere kar ohala mar Unicity lor. Tend dukano koro wacho ni ok gibi yepo machiegni kaluwore ni gin kod chenro mathoth ma pod nyaka gipangi. China Square odhi nyime mar lero ni gitemo rido arita makanyo kaluwore ni jonyiepo giyudo mathoth moingo kaka ne gichano. Bende gilero ni kwan matin mar tills manyo gin godo nomiyo jonyiepo ok mor gi lainde mabocho. Wach mogik en ni jombui mag oganda nohoyo ndere ewi mwandu mag-gi, gino momiyo jonyiepo nong'awo geno. Jatend migawo mar weche ohala Moses Kuria koluwo Twitter handle mare osebedo kaseto dukano gi ote mopogore opogore. Achiel kuom ote ka tudruok mar Twitter nyoro nopenjo jatend migawo machon mar arita gimomiyo nochiwo permit mag tich ne jo China matiyo China Square. Weche gi koro nenore ni opogore kod mago miwacho kod jagoro mongirore migawo mar ohala Korir Sing'wei mawacho ni ji duto ni kod ratiro mar timo ohala e pachoka ma ok odewo kama giwuokie. E kinde ma gitimore, kar ohala mar Unicity nenore ni dok bedo gunda, ka nderni ni thuolo kendo kuonde yiengo geche ni nono. Ohala e alwora ni koro nenore ni odok chien. Odni manyoro nodich gi jonyiepo kaachiel koda jouso kawuono oling' thi kama onge ka koro jonyiepo dok dala ka chunygi ogore. Kane wadonjo neno ka ji ne tin bing ni pok wabiro ka wakoni wachopo wadonja neno koro ka wachopo ka wayudo kolore to gimomiyo olore ok oyangnwa ahinya but mafuonore winjo ni nitiere siasa iye. Kaka consumer idhi kanyero ma inyalo yudo kony mapiyo piyo kaluwore gi ofuko mari. To koro kochopo kama koro igeng'o ni ok inyal nyiewo kaluwore gi ofuko mari to ineno ka koro pek nitiere. Oganda koro ywak ne piny owacho mondo ket winjruok makare gi ja ohalano mondo kony e gero chumi mapachoka. Kuliko kujaribu kuvuja hii biashara waishikilie juu inalea watu wengi. Waache kuangalia tu watu wawili watatu wenyewe wanasema biashara zao. Sijui wanaendeaga China. Hao wako na uwezo wa kuendea China, ni sawa acha waende. Sisi inakuja kutuinua juu kulikuwa kumefugana hapa kuwa na biashara. Gimiluongo ni international trade, gimiluongo ni international law and hold what we call in the global market ni and free market chande. Okinyal goya piny mana gi ginene gotago kata okinyal go piny mana gi thuon nikech koro nyaka koro weche ma ya west biro dala ni obiro motang' yae. Ma en sarakasi geche okapar kaka gik ma official onego bed ni timore. Nitiere management mantiere iye ka. Government nonego bed ni ndiko barua kata summon jok management maka for a meeting e indo. Oken side show makoro timore oko kane. Weg duka mar China Square wacho ni giloro dukano mondo gipang chenro mag-gi makare. Komachielo migawo mar ohala pogore wi chenro mag chiwo thuolo ne jo China mondo timo ohala e pachoka. Jopiny to ywak ni kargi mar yudo mwandu ma bechgi ogore koro olor. Nyako Ramogi kinde biro lero adiera mar weche gi duto. Simfros Okinda, Ramogi TV.